hike ang'wen mabiro tayo chenro manyien mar thieth. Jatend piny William Ruto kuom thuolo machielo golo siem mager ne jogo ma osebedo ka kwalo pes jopiny ka owacho ni odhi kedo kodgi radar. Ruto mane chiwo twak e kinde dhialo nyasi mar 60 mar Mashujaa e alap ma Kericho Green Stadium e kaunti ma Kericho osingo mar rito osuru mar jopiny kendo neno ni oti kodgi maber e bero ngima jopiny. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa twak mar Ruto e nyasi mar Mashujaa higani. E nyasi mar dhialo higni 60 mag Mashujaa e kaunti ma Kericho, Jatend piny Dr. William Ruto e okang' machielo osiemo joma osebedo kan kod riyo mar kwalo omenda mag jopiny ni gibiro neno makolwer ka ok gilokore. Na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya, na mtaona mambo hivi karibuni ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu. Ruto osingo mar rito osuru mag jopiny ka olero ni onge ng'ata ng'ata ma ibiro miyo thuolo e sirikal mamalo kata mano mag counties mar tiyo arietha kod osuru ma jopiny ochwero ne luya, ka onyiso oganda jokenya mondo oikore mar neno kaka odhi kedo kod jomibadhi e ndalo mabiro. Nitahakikisha ya kwamba pesa zenu munazolipa kwa ushuru, kwa jasho lenu, pesa zenu ambazo tunakusanya katika counties zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Ewi chenro mag piny owacho mar bero ngima oganda, Ruto osungo chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo, gino ma owacho ni dhi miyo jokenya keyo mabup e giko higani. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year. Kaka yo mar neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo, Ruto olando ni piny owacho osechwalo mbolea ma nengone ogonyore e gwenge duto mapidho cham mag higa, kendo kwayo jopur mapok ondikore mar yudo mbolea e nengo mogonyore mondo otim kamano. Fertilizer support for the short range crop is now available at National Cereals and Produce Board depots for regions that planned in this season, including central Kenya, eastern and western parts of the country. I urge all unregistered farmers to use this opportunity to register so that they can benefit from the support of fertilizer for all their crops. Jatend piny bende opako chenro manyien mar siro kuonde tiegruok e weche mag omenda, chenro ma owacho ni dhi konyo mbalariany mag piny owacho manyocha gope opong'o korgi. Through this model, we have raised the funding per student by 40%, and we have now eliminated the tragic situation of many of our universities that were steeped in huge debts because of underfunding that had become the norm. Kaka ranyisi mar riwo ogendini duto mapacho kae, Ruto olero ni odhi tiyo ne jokenya duto maonge ng'iyo kuonde magiwuokie. Hakuna Mkenya atabaguliwa na serikali ya Kenya kwa misingi ya kabila, dini ama siasa. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja with a common destiny as a people of Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Thuondi mosekonyo e kedone piny Kenya e bero sectors mopogore odhial kawuono e nyasi mar